Kaunti ma Migori dhi bago nyasi mar oganda kitgi kod timbegi mag ogendni mamoko ma oting'o Kuria kod Luhya motelo nyasi mar piny Luo ka ogendni mamoko gi bende igeno ni dhi yuoro nyasi mar piny Luo kaka yo mar nyiso achiel mag oganda Luo kod ogendni mamoko ma odak e kaunti ma Migori. Mana kaka jafwambo mar kaunti ma Migori George Malero malayo welo 10,000 mawuok e piny Kenya kod pinje maoko igeno ni dhi chopo e nyasi mar piny Luo ma higani ma obagi e kaunti ma Migori. En higa mar 5 nyaka ne nyasi ma piny Luo chaki. Nyasi mos biro ka kelo oganda Luo kamoro achiel. Ka giporo weche ma otende kod kiti kod weche mag somo, nueng'o mag oganda, kaachiel kod kata siasa. Ikruok ne nyasi ni ma ibago higani e kaunti ma Migori e kind tarik 15 nyaka tarik 17 dhi nyime e kaunti ma Migori. Nyasi ni idhi bag e gweng'e mopogore opogore ma oting'o dwath Masenye, Thim Lich Ohinga, kaachiel kod mbalariany mar Rongo, kama oganda dhi yudo thuolo mar nyiso kiti kod timbegi, bedo kod tuke, puonj kod mamoko. Ka opogore kod kaka osebed ka itime e kauntis makaluo e kinde ma okalo, nyasi ni e kaunti ma Migori ok dhi mana kelo oganda Luo kende, to bende ogendni mamoko modak e kaunti ma Migori. Gavana ma Migori Ochieng Ayacko wacho ni ka opogore kod kelo oganda Luo kamoro achiel, nyasi mar piny Luo ma itime e kaunti ma Migori bende dhi tego wat e kind oganda Luo kaachiel kod ogendni mamoko modak e kaunti ma Migori. Wae Migori kaunti ka ni nyasi mar kitwa gi timbewa gi omed riwowa. Wagombo ni kaka wan joluo, kaka wapuonjore kendo wamedo ng'eyo kaka wan jogo mwadak go ma libamba bende wang'eyo kaka gin kodwa, gin bende ging'eyo kaka gin kodwa, ma gikone kwe gi hera mogundho gi wat mopoto nomedre nikech hegi. Kaka yo mayango kit oganda kod timbegi mag ogendni mamoko e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori dhi bedo kod nyasi mar ogendni mamoko ma oting'o Kuria, Luhya, ma bende dhi bagi e kind tarik 10 nyaka tarik 11 ma dwe ni. Seche ma wan gi nyasi kaka joluo mane i piny ka, nyasi bende nyaka wabedgo gi jogo mwagogo mbaha, gin bende kitgi gi timbegi nyaka washerekea. Omiyo piny Luo mar 5 mwatimo Migori kaunti ka biro chakore tarik 10 gi tarik 11 ka pod washerekea kata watimo mor gi nyasi mar libamba mwadak go Migori kaunti ka. Seche ma ywak osebiro ni oganda Luo kiti kod timbegi lal, penjo maduong' ma osebed en ni to rawere nitiere kod ting' mane e nyasi mar piny Luo. Ere waketo kanyo. Nyasi mar kitwa gi timbewa en nyasi makende makonyo rawere. En nyasi mamiyo yawa matindo ma pok odhi matut e puonjruok kitgi gi timbegi thuolo mondo ging'e sigandgi, kuma ne giaye, gik kaka anyuola gi nodake, gi kendo kuma piny ochomo. Koro nyasi ni olose chutho mondo wan jogo man gi ng'eyogo wakikre gi rawere, to kendo rawere okikre kodwa mondo ging'ewa maber, wan bende wang'ere kodgi maber. En kaunti ma Migori bendo yango ni weche arita kwe kod mamoko oseketi makare ma otelo ne nyasi mar piny Luo. Malo welo gana 10 mawuok e piny Kenya kod piny mamoko igeno ni dhi chopo e nyasi mar piny Luo ma higani ma obagi e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori.